Pakruoth ni kwara mugiro kama na inya kumkitera mugi TV ka une wang sai chendu mar duol kama chake weche manyien e kidieny mokwongo kidieny mar ariyo wago mbaka gi okil men Willis Otieno kendo bende ene jalup jatend party miluongo ni Safina. Wabrogo kode mbaka e weche moko adek ka endie. Mokwongo limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e dala mar Nyanza en limbe manokelo lemo koso oyo odhi loko siasa koso oyo kaso kendo kawuono negi wuoyo gi jofwambo ka giyuago jong'anyo ma olal nyaka sani gidwaro ni obila mondo kaw negi oter chik okaw kuom obila ma koro giwacho ni olalo nyithindo mane nie ng'anyo Kitengela. Mane mbaka mobrogo gi Willis Otieno men okil. Wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyarige Makala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Kia Chemelil kibiro Muroni, Chemelil yorach. Kia Johnson kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung to gino sure gima gikaw. Ji 10 wito ngimagi e masira ma koch mar apaya motimore Kapsitete apaya malondiani Muroni. A bad decision, as in the eyes of many members, is better than no decision. Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila kile mzuri anajaribu kufanya. Jokanyo moko ma Kuppet seyo jagoro margi kuom tieko ng'anyo apoya gino magiwacho ni ochacho jonyuol mane ogolo nyithindgi e sikul nyoro. Doho chiko mondo gai mar obila e yor kojolo Gilbert Masengeli oduok penjo wi lal mar ji 3 mane ondhi e kinde ng'anyo mane otimore Kitengela. Warwakira moga wacha gi weche mag masira kendo mayenyo chuny ni ji 10 wito ngimagi kama moko 3 yudo hinyruok e masira mar apaya gweng' ma Kisumu ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muroni. Masira no otimore bang' trailer mane ni e ng'wech kochomo Londiani nobayo kendo tuomore gi Nissan moting'o jowuoth. George Bati mioler. E gweng' ma Kisumu ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muroni e kama jowuoth maro mapar mane gino chopo wuoth gi ngimagi ong'adre apoya nono e masira ma koch mar apaya e kinde ma trailer ne otuomore kod nyamburko e kido mar Nissan mating'o jowuoth mane giidho ka trailer no maikoni ni riembo matek ne obayo yo kaluwore kod kethruok mar apaya. Hii ajali ikifanyika nilikuwa nafuata hiyo lori nyuma. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa hizo mashimo na kumbe alisha ruhusu kondo. Yenye tunaomba bumps kwa hii barabara. Hapa hakuna bumps na hilo malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini. Tunaumia sana sasa sisi hata kama wenye wanapita hapa ama wenye watu wa magari ndogo ndogo. Tunaumia sana kwa hii barabara. Hii barabara ni mbaya sasa magari zinakimbia kombo. Hakuna utaratibu kwa hii barabara. Tunaomba watu tengenezie barabara. Barabara ndio mbaya. Kaluwore kod jopiny alwora mar kar masirano kethruok mar apaya osebedo ka kelo masiche kinde ka kinde ka gidwani mondo jatend piny William Ruto ong'i kaka iloso apayano ma kontrakta mare manowinjo bed ni gero nyocha nochungo tich. Nyaka nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ong'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osinego ji marach. Sirikal kuyie tu winjwa barabara rach. Ruto konywa watho jaduong' watho. Warumo ndara. Tafadhali gikonywa gi yawa yoni maduong' makata kunyalo bedo ni owuok 4 makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka jikonyore nikech ji hinyore en urido makata ok nyal ket bumps. En urido. Koro ka en urido onge kaka inyalo kony nikech bumps ok nyal bet sirikal okonywa. Ywak mawal gona na yo maya Muroni to Bangla yono rach ke yono hinyo mang'eny. Ajala timore yono pile sanga ojotelo malo ok ng'imano. Wan wakuogo ojotelo man malo loso ndara mondo ajali go wetimore. Ka gibuogo dhi ng'anyo poni yore makono kolosi jopiny onyiso ni gisebedo kod midhiero kuom kinde malach ka kinde ikoni oro kontrakta to gimotimo onge. Kia Chemelil kibiro Muroni, Chemelil yorach. Kia Johnson kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung to gino sure gima gikaw. Kata gari ting'ango ok gigero ting'o gima ng'eny ok ging'i. Gin ging'iyo mana pesa gi. Akwayo ni Ruto koyie to losnwa yo. Raila Walint wahinyore Muroni ka yorach. Uni kanye. Wawito wagwambu wodi nyalego wawito wa. Sio kuleta contractor kwa site, hakuna pesa, alafu ni kudanganywa tu na mambo mingi. Tunaomba hii handshake ya Raila na Ruto
ifanye kazi, at least hii barabara itengenezwe. Watu wamekufa, tunasema tutafanya maandamano kuanzia next week. Watu wa Chiang wahame warudi mali walitoka. Wakikataa kutengeneza hii barabara, tunaanza maandamano next week. Ringre joma wito ngimagi otere kar kano ringre ma St Vincent Moroni ka chumbe mag nyamburko mane odong' bang' masirano oywa ka itere Tesindo bila ma Kipsitet. George Bati, Ramogi TV. Watimo mos ahinya na jogo mawito familia margi. Kwa kanyo pod en mana wach mahinyo chunyi ka en japuonjre moro ma ja form 3 e sikund sekondari ma Kaptobet e kaunti ma Bomet yudo thieth tok japuonjre nyawadgi monje kendo tong'e gi beti. Jalup komanda mar obila ma Bomet East Joseph Chesire wacho ni japuonjre ma ja klas 12 nobedo kod tungni kod nyawadgi manyako ma wachore ni en osiepne kendo motong'e ng'ute, wiye gi suche bende. Wachore ni kinde mane monjno timore jopuonjre go ne ni kendgi nikech sikul lolor ka jopuonj ne onge ne ni ng'anyo. Obila ma Longisa dhi mbele kod timo nonro kendo manyo japuonjre no mano ringo molal. Asubuhi tumeamkiwa na mayoe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Sasa tuko hapa kwa kilio kubwa kuhusu watoto wetu wenye tunaleta kwa kuja shule, lakini tunapata hapa imekuwa kichinjio. Hii si mara ya kwanza watoto wetu tukuje ikiwa imepigwa nduru. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote. Hii kilio yote tumefikisha kwa ministry, lakini hakuna tofauti yote, hakuna changes yenye imetokea. Sasa hiyo ni kilio kubwa. Tunataka ministry kama imesindikana isikue hapa shule, hakuna haja watoto wetu tulete shule akuja achinjiwa hapa. Wadhiane mbele giweche manyien ka ni bang' jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare aluora mar Nyanza juma mokalo. Jopiny kod jotelo koro wuok oko mar sunde mondo ketie tim singo mare. Walter Nyambaga notwak gi jopiny. Bang' timo limbe mag aluora ma Nyanza juma mokalo kaunti ma Migori, Homa Bay, Siaya, kanyakla kod Kisumu, jopiny koro wuok mar kone jatend piny William Ruto mondo kasre mar timo gik mane osingo ne japiny ka gikoni pok gineno ber mora mora mar limbe no. Dongruok mano o promise wa kaka jo Homa Bay mondo timre. Osebed kiwachoga to jotelo osebedo ka biro to ngiso wa tok tim. Kiko bed story mar siasa mar wuondo jopiny to go gik tonge dongruok. Manyo promise wago wagombo ni mondo otim. Kiko wacha to otim. Ruto ne obedo kod jo od bura mawuok Nyanza magiriedo weche mane gidwaro mondo tim kuonde mag chung ute bura maggi. King'iyo wach mag barabara kaka Lake Ring Road, nyose commit ni koro wanya yudo ne rieko ma Lake Ring Road inyalo tim mariwo counties wagite. Ferry migero cha en at an advanced stage. Minche ni koro wambo nyabedo gi ferry mawuothe wi pi ei nam. Chakre Meru nyaka Kisumu nyaka Busia nyalo bedo mayot. Yoni en bende en very important nikech otudo constituencies adek. Owuok e Irongo kae to donje Awendo to dhi otiekore gi orumo gi Rapogi. Rapogi ni Uriri constituency. Koro Kenya los Kanyawanga, Kuoyo, Dede, Dongoer, Rapogi to nyalo bedo korwa maber. Magi yore ma wakwayo. Nikech osiep ma neno ka chakore matin ni nyalo miyo korwa kono be koro ng'iyo gi wang' maber. Jatend piny William Ruto ne osedha yanga chenro mag chako dongruok kaka mag pur michele to kod kembe mag rego tiang' manyo chiro mar mwandu mawuok e lo. Manyiso ni kanyo ng'iyo the Greater Nyanza, mchele kata kichako go en Siaya, en Kisumu, en Migori, onyalo konyo e weche mag food security, nyalo create employment. Ing'eyo ni chien kacha kembni gi nitie gi gope mag jopur niang' pesa mang'eny ma ong'ad gope mag kembni gi mane gin go oko. Sani gimodong' en mana gowi mar jotich matiyo kasoni ma chopo 1,800,000 gi wiye kiweyo deductions moko. Magi gin kwayo ma thuolo ma president obiro chiwo ne ni mondo pesa chako yudre mondo chul jotich ma kasoni. Kata kamano jopiny wacho ni limbe no nyalo mana kelo gero mag tije ne jopiny monyuolo kwe. Wayudo kwe. Kenya yudo kwe, no kwang'eyo ni kata Ruto nyalo biro e ginene ka.
Koro en konyruok, koro wadwaro gine nikech stima waseyudo ka pesa ni koni. Chenro mag dongruok kawuono chopo kama jotelo mag jo ODM gi jo UDA gi sirikal te oriwore gi miluongo ni broad based government. Wan kaka mayouth gima wanyakwayo en ni kazi kwa vijana no ema wagomba ahinya, konya omegi piyo piyo, onya konyowa sana. Bende limbe Ruto wachore ni oloko kit siasa ma Kenya ka kama oganda koganda koro parore ni kiny nyalo chalo nade e paw siasa. E kindi kata oganda wegi kit siasa nyo sepogo ji ma jok moko nyo chop modh kata modhre pi kata i chiro jok ma ok kata chung ok modhre kwe ji nyalo timo ohala, ji nyalo dhi about their things e yo maber. Mar ariyo maduong' en ni oketo kwe ma koro ji nyalo wuoyo kaka jotelo mondo koro ji front agenda manyalo gero thurwa, koro onge larruok matindo tindo koni gi kocha. Jowa nigi gombo maduong' mar bedo e sirikal makane giyudo ng'amo yawo negi dhot, jowa nodonjo gi dendgi te. Bende koro ka wan malo ku to koro wan gi nafas mwanyalo duong' e dhout ofise mag sirikal gi, to ok ng'iyowa kaka joma nogo kura ne mrengo moro mar siasa, koro ing'iyowa kaka jo Kenya. To kendo iwinjo message ne en nodwaro Kenya ma ji wuothe kanyakla regardless of their political affiliation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ringre jalupo ma jahigni 36 mane oluar ma owito ngimane nam Lolwe gi e dho wath ma Ngegu e kar chung' od bura ma Rangwe, kaunti ma Homa Bay, Jumapil mokalo. Gikone koro noyudi. Ringre Willis Okech ne oyudi gi jalupo wetene okinyi ma kawuono kaluwore gi chenro mar manyo ringre mosebedo ka dhi nyime chakre odiechieng' manyoro. Jalupo no ne owito ngimane bang' kier kane owuok e yie mane nitiere kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo gi jowetegi mamoko mane ji adek. Ringre ne osegol e pi kendo koro obila ne otere kar kano ringre ma Homa Bay. Moko kuom jodak ma Soweto e kar dak ma Kibera koro sundo piny owacho mondo chung'e adieri e weche mag gero udi ma nengogi oyueyo ne oganda ma pacho kaendi. Giywak ni samoro ok bednegi mayot yudo udigo nikech onge ogirimiti moro amora e kindgi gi piny owacho gi jopiny ma kaka ginyalo yudo udigo. Jodak mane ne obago ng'anyo mamuol bende dwaro ler e wi kaka chenro no itayo kod kaka jopiny biro yudo udi ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka dhiro gedo margi e tunge Kenya te. Ne giramo ni ka adieri onge to gibiro kuno chenro no kendo chuno mana nyaka chunge. Jokanyo modak area mar Soweto Kibera kae owacho ni miradi mar gero ute mar affordable housing oti kodgi marach. Niwach nodar gi kae ni gero kae then to ibo duok ka kosegedi to ok gine dalili ni bang' daro gi biro duokgi. To mar ariyo jo sirikal matimo miradi ni ok dwa bet kodgi piny mondo giwinjre utaratibu mantie. Koro wan kaka shirika wabiro kae mondo wachung' kod jogi mondo wapech sirikal mar William Ruto to mkakati mane maniketo between sirikal mari gi jopiny to kod private investor. To ka bon mkakati onge kendo adier makende onge wan kaka Afrika wabiro dhi court mondo wachung' gini nyaka adier neni. Watu wakipomolewa hapa kuna wale watu wacha ni waita magaidi wa hapa ndani ambaye wanachukulia ili jambo ni kama jambo la kawaida. Wanasababisha watu wafukushwe, wanachukua zile pesa wamepewa, wanakula. Serikali ilikuja ikatuambia itafanya kitu ambayo inaitagwa slab upgrading, ni kweli. Lakini sasa imegeuka sio slab upgrading, ni kitu ambayo inaitwa affordable house. Sisi tu kwa tunataka hiyo. Sasa sisi tukaona kuna kitu ambayo inaendelea ya kutunyang'anya makao yetu. Kwa maoni yetu tunaona ni kama rais labda anafichwa vitu zile zinatendeka hapa. Kwa hiyo mimi ama ministry haimwambii hivi. Sisi wakaaja ama labda anajua na kuna watu wengine ile tujui. Riwruok mar World Food Program ka otenore kod riwruok mar Cereal Growers Association kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako siro chenro mar chiemo ne jopuonjre sikunde. Maendi gitimo ka gijolo sikunde e pidho rabuon.
Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya ma riwruokno mar piny mangima mangi wechego mag chiemo ma ong'ere kaka World Food Program ka otenore riwruogno mar Cereal Growers Association siro chenrogo mag chiemo ma jopuonjre e sikunde. E chenrone, sikunde giwegi tiego kendo ijolo mondo gibedi kod nyalo mar puro chiemo ma ginyalo sirogo chenro mar chiemo e sikunde ma ok giketo geno margi kuom chiemo ma ichiwo kod piny owacho. Watiyo nyaka gi schools adek ma en Bielteza Special School in Nyatike, Wacharaka Rungu Primary School in Nyatike, to kod Get Primary School in Awendo. Ka negisenya makoro giketo gi e puothe madongo kendo ginyalo konyo godo nyithindo e chiemo. Wayudo ni seche moko wabedo ga gi shortage mar chiemo e school. As a county government, gimatimo kendo watrain jopur, kwase train gi to wamiyo gi kothe mag rabuon gi gipidho. Kata watimo follow up mwane ni rabuon ni otimo maber. School kaka Bielteza nigi 1 acre mar orange fleshed sweet potato. School ok spend pesa mang'eny ni odhi manyo chiemo oko. Chenro mar chiemo e skunde lipot yango ni osemiyo kwan jopuonje mathoth dhi e sikul kendo bedo nyaka gitieki ka opogre kod konyo e geng'o tuoche ma ikelo kod koso gago makare. Retention mar nyithindo e classroom ama e school bedo high nikech nyathi ong'e ni kodhi e school to nitie gimoro monyalo chamo. Riwruogno ma World Food Program ka otenore kod Cereal Growers Association oyiero rabuon mar orange flesh kaka chiemo ma gidwaro mondo koro tigo e siro chenro mag chiemo e sikunde. Janet Omolo to riwruogno mar Cereal Growers Association wach ni bwo chenrone gikonyo sikunde mondo koro pur rabuon mar orange flesh mantie kod ber mathoth e ngima jopuonjre. Rabuon mar orange flesh jolonyochego mag chiemo wacho ne nitiere kod ber mathoth kuom nyithindo nikech okonyo medo vitamin A e del. Nikech waseyudo ni orange fleshed sweet potato nigi madini iluongo ni minerals machalo kaka beta carotene maber ne nyithindo ma pod somo e primary school. Koro rabuon ni gimwachako wayudo kode ni korege to nyalo golo mogo maber. To mogo ni be inyalo tedgo nyuka kata inyalo rugi ngano matedgo chapat kata kek. Lipot mo ng'ere kaka Identifying and Understanding Barriers to Optimal Complementary Feeding Kenya manogol e higa mar 2013 yango ni kuom nyithindo 10 mantie kind higni 2 kod higni 5 maromo 6 kuomgi nitiere kod nok mar vitamin A e dendgi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo mana ka chiwo yedhe makonyo kedo kod nok mar vitamin A kuom jopuonjre ka bende koro geno nitiere ni tiyo kod rabuon ni mar orange flesh dhi konyo tieko nok mar vitamin A kuom nyithindo. Routine coverage mar vitamin A 23 to 59 months yudo ka pod en piny kabisa, yudo ka ok ochop kata tamalo 50. To wang'e maber ni vitamin A en gima ber ahinya ngima dhano nikech mokwongo okonyo nyathi bedo gi kinga motegno, mar ariyo okonyo nyathi bedo gi wang' maler. Nyaka sani atamalo maduong' mag sikunde kaunti ma Migori onge kod chenro mar chiemo e sikunde ka igeno ni chenro ni mar chiemo e sikunde ma isiro kod World Food Program kod Cereal Growers Association ibiro ketie tim e sikunde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi ni yuyo moro machuok duogo to bron weche manyien mobro kelo iri ka kidhi mabor ahinya. Neno ka architect Evans Asio wacho ni Trevor wawinjo Ramogi maler ahinya wakwa ker koro kete tim weche manowacho. Ariyo mus makende ne oganda mowito ngimagi e masira mar apaya Muhoroni. Erokamano ahinya mano architect Evans Asio. Neno ka poduro te maruka endie maendi Ramogi TV maendi agina nyakwar Arua mar Kisumu tiengre. Awuoro ni en twak mane madoho dwa dhi gi sirikal. Aneno ka Chief Justice osebagni kendo wiye odhi marach koro. Kaso wacho ni otimo mos ne jogo mowito ngimagi e masich apaya. Erokamano ahinya agina. Aneno ka Ramogi TV maendi Paul Onyango Kandra Lingo Asembo aneno maler kendo atimo mos ne joji duto mawito ngimagi e ajali mar ndara manotimoreno. Erokamano ahinya. Lawi wuoda Dori kan renya aneno Ramogi TV e yo makare kendo amor gi chenro duto okanyal leo ka okaneno Ramogi TV. Erokamano ahinya Lawi wuoda Dori moseno jo dala kanyo. Ramogi TV ma Morris Juma Ogada Janyaera awuoro masich ndara monego ji mano Morris Ogada Janyaera. Erokamano ahinya kumuro te magu wadhi yo moro machuok oduogi weche manyien kaka dhi mabor ahinya.
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Warwaki kendo ni pogruok koro wuok e kind tend Kuppet kod jopuonj gi jokanyo mag riwruogno kaluwore gi okang' mane tend Kuppet okawo mar lando ni ng'anyo mar jopuonjre sekondar mosebedo ka dhi mbele koro chungi ka jopuonjre bende nosechako dok e sikunde. Jopuonje ywak ni ne ok okawo pachgi e wi okang' mar chungo ng'anyono ka tend Kuppet to ramo ni ne gisechopo e winjruok gi duol mandiko jopuonj ma pacho ka men TSC mar chungo ng'anyo, kata obedo ni moko kuomgi ibiro tim mana aroya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Solidarity forever. Matin ne seche 24 kende bang' riwruok jopuonj mag skunde sekondar Kuppet chungo ng'anyo manodonje juma mar 2 odiechieng' manyoro. Pogruok koro mienjo e kind jokanyo mag Kuppet kod jotelo mamalo. Jokanyo mag Kuppet ywak ni onge winjruok moro amora malong'o ma sirikal osedonjo godo gi jopuonj ma osebedo ka pedho ywak gi ne piny owacho koreo koda kameto mar osara ndiko jopuonj na sekondar loso yore mag thieth kod mamoko. Giywak ni telo mamalo mar Kuppet ondhogogi kendo ka okang' mar chungo ng'anyo ka okonywako pachgi kata matin. So we are not the ones who have caused this problem. It has been brought to us, to our doorstep, because the national leadership has failed. Mgomo sio kitu ya watu wawili. Mgomo sio ya Nazi Machere na Kilo Misori. Mgomo ilikuwa ya walimu. Kwa hivyo mtu hawezi kukaa kwa kona na aenda ongea na mwingine na wakunywe chai alafu akuja asitisha mgomo. Hiyo ni kuchukulia walimu kama watu ambao hawajui haki zao, watu ambao hawajielewi na hawajifahamu. Actually, it's not about calling off the strike, but it is about what is the Kenyan teacher, what is Kericho teacher getting from the strike that we went. We didn't want to be organizing strikes over and over again. That's why we wanted to be heard and be given a fair deal, so that as we go to class, we will have a heart to teach. The teachers of Narok are a disappointed lot because of the blackmail, the deceit,
and the politics that the national office has played on teachers. Jagoro mar Kuppet Bade Manyeri Francis Wanjohi wacho ni ne giseketo ikruok makare mar dhi mbele gi ng'anyo nyaka chieng' sirikal winji wachgi kowacho ni yo moti godo e chungo ng'anyo no odhi ataro gi chike matayo riwruok mar Kuppet. Today we had planned a mega demo at Mukoroine. Now it cannot go on. We are confused. And also we have not gotten any official communication up to now. In the constitution, it says that it's only the governing council that can call off the strike. But now, this was a suspension, and they took advantage of that loophole because the suspension, and on the other hand, there is calling off. Jagoro mar Kuppet Akelo Misori kata kamano olero ni gisewinjore gi TSC kendo oboke mag winjruogno ibiro chwal e doho chieng' tich ang'wen mabiro. Further to the understanding between the Kuppet National Executive Board and the Teachers Service Commission that suspended the teacher strike, our legal teams have finalized the court consent which will be presented by the parties on court or to court on Thursday. The consent agreed by the lawyers covers all issues in the union's list of grievances, with the exceptions of the employment of junior secondary school teachers. Kata kamano, Misori yango ne moko kuom dwach jopuonj kama oting'o ndiko jopuonj junior secondary ok nyal timore mapiyo kaluwore ni od bura mamalo pok opwodho omenda mar ndiko gi e tich. Kata kamano, owacho ni en gima gibiro medo goye mbaka ahinya to bang'e jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare e piny mar China. Despite the union's demand for a commitment on the confirmation of the 46,000 intern teachers and employment of 20,000 new ones, the Commission maintained that it lacked clear authority on the matter, since the funds for the purpose had not been provided by Parliament. Magi timore kinde ma jonyuol to yago gwenyruok ma osebede kind Kuppet kod TSC gino magiwacho ni hinyo mana nyithindo ka koro gikwa winjruok mochwere. Serikali waongee na walimu wape pesa yao, watoto waende wasome. Sasa kama mimi msasi mtoto ako form 4, ukweli mambo amemaliza, amekaa nyumbani wiki moja, hakuna mwelekeo. Waongezee walimu pesa nao wafanye kazi. Mwalimu anapata 17,000. Hii hata ukifanya budget haiwezi kufikia. Hiyo ni pesa ndogo sana. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ma jotend mbalariany ma pacho kae ndiye medo seyo chenro manyien mar siro somb jopuonjre ma giwacho ni ok ti makare. Jopuonjre go dwaro mondo piny owacho owit oko chenrogo ka giseyo kaka gikete jopuonjre band mopogore, ka gidwaro ni owit oko band ariyo mogik. Bende gidwaro ni onywakgi e komiti manono chenrono mane jatend piny osingo mar chuogo. Gibuogo dhi e ng'anyo ka ok ochop dwachgi. Somo manyasani ni any means testing instrument gimidendo ni MTI kata yo ma giketo godo ji e bands mopogore opogore oken giratiro kata mathin. Inyalo yudo ni nyathi ma e family mar jomodhier, nyathini endi okaw kete band mar jogo magin tajiri. Koro ere tiende, koro gimwan wadwaro kendo wadimand en gima wachiwo kaka obed ka sheria ni mondo mi jogi eki gidhi anena ei gino kendo ging'iye maber mondo mi ginyal keto nyithindwa e bands makare. Gimachielo wadwa ni mondo mi jaduong' Kero ensure ni ka gimoro amora timore Kenya ka ma relate to education to nyaka nyithind school magin jotend nyithi schools luongi mondo mi wambe wagol patch. We want a fair thing whereby someone out there who is of influence will not make a phone call and say, place my student in a certain band. So what will happen to those people at the mashinani who know nobody here in Nairobi? Whom will they call? Katika ile riba ambayo inawekwa kwa loans, kwa HELB, ipunguzwe kutoka 4% ikuje hadi 2%. At least hapo tutakuwa tunasema jambo na tutakuwa tunaongea tukienda mbele. Lakini kwa saizi bado tunasema comrades viva. Comrades reject.
chakane gi weche mag tuke ni romo makende marango tiyo gi lony manyasani e jiwo weche mag tuke mopogore opogore pacho ka endi ne obagi e mbalariany ma Strathmore kawuono ni. Romo no mane okelo kanyakla jogo mantiere e sekta mag tuke, jolony e weche mag lony kata sports science kaachiel gi jotugo ne obagi kuom odiochieng' achiel ka thor weche neno ni Kenya nyalo chako jiwo kendo gero weche mag tuke kokalo e lony manyasani. Jakom mar riwruogno matayo tuke mag rugby Sasha Mutai olero ni kaka riwruok gisechako tiyo gi lony manyasani e kinde mane tim mar Shujaa timo ikruok ne tuke mag Olympics. Somo chal mar del, ng'eyo kit chiemo ma jotugo chamo kaachiel gi tiyo gi nonro mar bero duokgi gin moko kuom yore mag lony manyasani ma gido tiyo godo. We're going to the Women's World Cup in the Dominican Republic. If an under-17 player today needs a technological tool, she cannot buy it for herself. It has to come from the ministry. So we need a conversation where all the stakeholders are ensconced in an area where they understand that we all need to invest in this. So we went ahead and we said we're going to do this, and we've done it because we're looking at ways to ameliorate human performance and enhance the user experience with sport as an industry and with technology. Meja Peter Waweru ma en jalweny mane osedhi retire kendo tugo tuke mag golf e club mar Nanyuki Golf Club nobedo jaloch tuke mag golf mosir gi bengi mar NCBA mane obagi alap ma Nanyuki Sports Club. Waweru notieko thuolo mokwongo gi point 35. Moses Mudhoki notieko thuolo mar ariyo e division mokwongo bang' yudo points 35. Steven Mutethia nobedo jaloch e division mar ariyo kind jotugo manigi lony e kind rang'iny mar 13 gi 24. Purity Githui notieko thuolo mokwongo gi points 35 e kidieny mar ariyo mag nyiri. Joloch nong'ado otiko mar donjo e finals mag tukegi ma ibiro bagi giko higa ni alap ma Muthaiga Golf Club. Alap mar Royal Nairobi Golf Club biro bago tielo mabiro mag tukegi dwe ni tarik 28. Bas wadhi yue moro machuok kwaduogo to donje kidieny mar ariyo machino mar duol wendo modhial Willis Otieno meno kil kendo en jalup jatend Safina Party osedonjo kaendi wadhigo kode mbaka e weche moko adek. Achiel, limbe mar ker dala mar Nyanza nokelo lemo kosoyo. Mar adek, limbe no bende noloko kit siasa kosoyo. To mar adek mwadhi laro kendo mwadhi gombo godo mbaka en wach moro magiketo obila tesre ka giwacho ni nitiere joma jong'anyo manolal idwani mondo kawnegi okang' wach mar chik mage mbaka mwadhi goyo gi Willis Otieno kikidhi mabor ahinya. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani? Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. The same way I was told uko na ukimwi, this person who's giving me my results tells me you have cancer without counseling. But because I have HIV, they had to remove the womb, the uterus, the ovaries, all those things so that it doesn't spread. My name is Sally Agalo, and this is my life journey. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March.
Ulijuaje kuhusu shabiki Aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia Aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 281. Your favorite team na players wako back in action at Shabiki.com. Kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol. Wantie gi wendo wa Modhial Willis Otieno ma en okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Kapok wadonjo e weche mane untiere kawuono Willis, wagoane tarubini chien kae. Jatend piny Kenya William Ruto nodhi e dala ma Nyanza, wuotho nyiso ji gik mobro timo. Wuothono mokwongo in inene nang'o? Oloko kit siasa piny ka? Wuotho no to oloko kit siasa kata matin. Gima notemo timo ok apar koyudo. Notemo manyo kaka joluo nyalo biro mondo sire. To joluo nowuok. Ing'eni joluo jomoko paro ka joluo gin jomahero anjawa. Joluo nowuok gi muolo gi kwe gi gima wan go pile cha. Ilo marwa mar joluo cha korwake. Mondo giwinj ni ng'ama obiro ni ang'o mokelonwa. To an be noyudo kan Kisumu. Nan Kisumu chakre chieng' tich ang'wen nyaka chieng' ngeso. Ne wan gi bura mar okinde ma donjo ne weche jo polise mano nego ji Nyalenda ka bebi pendo gini polise go wane wadhiro mondo tergi e doho. Koro wan okinde karibu 18 wapango kaka chieng' ma gidhi chamo muma wan ni e doho kodgi chieng' ma gidonjo ne gichamo gibete bao waneno mondo wayud haki ne jothurwa. To nawinjo ka ji ne wuoyo, jopiny ne wacho ni gidwa chiko itgi giwinj maber ni en ang'o ma rais okelonwa. To en ang'o modhi timo ne mano kelo wiga mokalo mochunka. Wuod bondo moro nokona ni ndara ma Sango uyawi mano chako cha ogoyo mana lam 100 meters contractor onge mano nokowacho. Wuoyi moro wuok Moroni okuna ndara ma Moroni Chemelil Mamboleo mano ochak los cha contractor sani onge site nodhi wachango ok owinjo. Kabonyo Kanyagwal kuma iloso fisheries project ma contractor pok odhi ge site nyaka kawuono nodhi wachango rais ema nolonche nokowachi. Koro gima ne ji wacho ni ng'ani chal mana jamiriambo nikech mano singo nwa higa mokalo ka ok otimo pok otimgi. Sani kano biro to wacho gik mang'eny modhi timo kaluo ber ahinya ka nokowacho kamano to lakini commitment mar timo gi mane gima jopiny nok ne nikech kiwacho ni adhi kelo 1 billion mar timo ma adhi kelo ma mar timo ma onego bedni wacho ni maendi wasekete budget nene appropriation bill nene budget ma higani maendi project mwadhi time waziri mar pesa en wuod Luka Mbadi chung malo make sure ni pesa mar gini wuok e sama kare noko timre. Koro gima an gi pacha ka ng'iye ni loko siasa mar karathurwa to kapar no loko ne en mana sungruok kor gima jok ngere luongo ni advertisement ne jothurwa ni Ruto riambo ga kuonde te. Mara joma no dhi kurogo no wuok ong'e ni karang'ani jamiriambo saidi
Mane gima nawinjo ka jopiny wacho mang'eny. Ere kaka iwacho ni onge gimokelo kuro to anene chenro ka endike Gonga cluster water project ne nitiere, Lower Kuja irrigation ne nitie, Ngere mano dala ma Migori. Kidonjo Homa Bay ne nitiere Ugis water project commission, Homa Bay fish market. Gigi te ne nitiere. Kidhi nyaka Siaya, bende ne market nitiere. ma World Bank timo cha. Odhi e Siriu ma Orengo moloso. Nyaka Kisumu koni nodhi. Koro ino kama Siriu macha county ma Siaya moloso. Pes jo Siaya manoloso. Gi government margi. Mano mar Orengo. Mang'ama onego bed launch project no en mano Orengo. Market manager timo chako ni. En pes World Bank mimiyo county. Mano be mar Orengo. Miuro Orengo mare. Kidhi Kisumu. Nyong'o timo gimotimo Mamboleo. Ok Mamboleo gine Makasembu. Macha project mar county gi Lap Trust. Ochake kendo Lumumba. Miuru Nyong'o ma upege. Give Nyong'o his flowers. Ma ogik ma Nyong'o motimo. To koro en obiro mana wuo ponde. Gimonego chak gi Thurwa kata ma Homa Bay ka. Gin gik ma county. Ka koro in gima gavana otimo, ma gavana nyalo dhi kawo godo mileage. Konyiso jo Thurwa gima osetimo. To koro rais ema biro kawo ka en mokelo gigo. Yeni governors gimo thiro. Nikech jok bing'iyo ni Orengo nogero Siriu rice mill. Jibong'yo ni Ruto ema nobiro launch Siriu rice mill. To Siriu to en pes jo Siaya. En project ma county. Emoloso 100%. Onge da pesa manowuok Nairobi, kata National Irrigation Board, maloso rice mill no. Mano mar Orengo, miuro Orengo maupe. Mano tich ma ene manotimo. Rais kabiro Thurwa, en bo bigi meke. Nikech en rais mar piny ngima. Koro en bo nyiswa ni meka. Taksi pimoni. Kabonyo Kanyagwal. Macha ne mare. Kenya government gi government mar Hungary. Odhi olosnwa fisheries no. Ndara mar Muroni Chemelil. Macha ne mare. Obi onyiswa ni mara ni asetieko. Mar Sango mano ndara masango uyawe. Macha ne mare. Mano temo manyawacho ni mano chako mamare. Mabere mana promise singo. En Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road. Mabe king'iyo kara jo mose kedo ne Rusinga Ring no mondo bi. Achiel kuom yen nyako moro tedo kawakia kaka mane en chairman mar Kenya Roads Board. No kedo iluongo ni Phyllis. No kedo ahinya banyaka gi allocate pesa ne ndaram. Iga mokalo. Tero wang' ni ne rok chope contractors osedhi site adek. Koro mano to mar rais. Onyalo wacho ni ma to mara. Koro iga manyien koduogo. Oduoge ni ndach Rusinga Ring Road oseringo te. To kidhi kendo mana Magunga. Ndach Magunga sorry. Macha ne mare, macha mar national. Ochung. To ndach sorry Magunga ni. Ma en ndara ma kin jaluo madier ma jaluo onego bed no mako chunyi. Nikech ndara no dhi yawo Thurwa kuonde ma fertile ma sani ji ok nyal chopie nikech ndara. Ma endi gima ka dino nyis Ruto ni yawa. We wacho gik moko mang'eny miwacho gi. Dhi loso mandara masori Magunga ni kende igani. Mano dino yawo potential mar Kaluo maduong'. To kotimo. Kendo kuonde go kodhi kata. To kendo ka wacho gimoro mane lit na. Ngina nyis na chako ni anan Kisumu natimo case mar Baby Pendo. E gima natimo. Denzel Majaka Nyadhiang. Wood University, Wood Luo, manezo mbalariany Jomo Kenyatta kae. Woi masomo na quantity surveyor. Nonegi gi police. Kisumu kaendi nonegi gi police. Siachwa jariyo nogo bonde. Ugunja jariyo nogo bonde. Tena na Kalute kata Homa Bay bindi karibu jabich manopo. Ndalo ng'anyo mag Gen Z gi mag gine mai kamokaloch. Mag maandamano man Babulongo. Bebe ni Ruto ng'ama ber. Do chako kata kowacho ni watimuru niya, weuru adhi walam monde. Wagomos ne gima jo serikal osetimone jo area ni, oganda Luo. Jo wuose negi mang'eny kadhi ng'anyo, to ng'anyo en ratiro maru ei katiba. An kaka rais agonu mos. Mar ariyo, familia mag joma nohinyre, kata jok manohinyre go mawegi ma pod ntiego. Amiyo fidia compensation. Wang'e no koromo, lakini maendi kweuru godo lit. Kasto mar adek, polise manotimo ne jogi gigini. Polise gi, an kaka rais asechiwo onyo. Achiwo amri ni jogi mondo donjnegi, otergi e doho. Ing'eni mane ka chuny jaluo be nyalo bedo gi kwe. To ok nyal bedo ni sani ni bira Kaluo ka, to ok chalre ni iga mokalo cha, ni nego joluo karibu mana 30. Iga ni, isenego joluo, mao mana kendo 30 gi wiye. Lit ne pod nie iwa, makata jok mane wan godo e meeting mana timo Levik. Minego ne ywak.
ineno mrima mar ng'ato mama ywak kowacho kaka en nogoye gi polis borape gi polis to ni koro jatend piny obiro Kisumu to ji shangilia en manohinyre en nok odhi kata ng'anyo gin jowa norape udi gi Nyalenda miyo moro mane nyithindo 2 onegi en Nyamluya to dak Nyalenda nonegi nyithindo 2 gi polis ogo mana gi jo prison officers koro ok wanyal bet nowacho ni koro winjo Ruto nwamiye platform to jowa to ne pod ohinyore to an gima wacho ni jowa ok awach ni kobiro goye goye ji winja to dine bed ni otimo kaka wacho ni okongo kwa wang'uono to miyowa joma ohinyore gi fidia joma pod ong'ol manogo risasi tiendgi omiyogi nafas kata pesa mar gidhi e suptal to polise motimo gigi bende wach nomaki to dipo koloko ratil mar siasa but wuok mane ji wuok godo oko ka biro rwako jatend piny Kenya Siaya Migori Kisumu kuonde go te dong nyiso ni koro sigu koro onge omiya penji ni gini ok oloko kit siasa gima nyiso ni sigu to ne onge kata mana Gachagua ne ni kanyo maembe kendo membe ji norwake jo ema nyiso ni ya ngeni tiga stereotype moro ma ji okawo gi joluo ji kawo gan joluo gin jo anjawo jaluo en ng'ama mor en ng'ama kite kaka en ng'ama nigi ilo mayot en ng'ama ka gimoro timre maduong' to lombe piyo kendo kelo passion e siasa e gimoro amora modhiye koro to konyiso ni the fact ni jaluo dhi nigi ilo mare no ni koro yie no bogo ni kura nitie penjo mang'eny ma jaluo ni pod nigo mano dwaro winjo ka rais wacho to kano dok e ot konge gi duoko nikech gik mowachogi ok oambatana gik manowacho higa mokalo to lit ma pod jomoko nigo de igi mrima ma ji pok pod nigo de igi nok owuoye to ok wanyal rucha gi igi ni joma nothogi joma pod ong'olgi nyathi moro kadhi ka Kotina nyira moro kona ni nyathi moro nogo tiende gi bunde gi polis en nyathi ma odak Manyata pesa marang ochule suptal otamogi gimanyo yo ma ginyalo neno ka nyathini oyud thieth odoge sikul magi joma ne ywak maneno gi wang'a ka en lit ma okelnegi gi polis ma jatend piny motelo negi koro an gima wacho ni kik ji rangi ni joluo no ko bakidi ni rais ni ker ni koro mano nyiso ni joluo oseyie gi siasa mare ne joluo obiro mana winjo to ne gisewinjo ba gidok e udi to sama ne gidhi winjo no gin bende gin gi penjo magigi koro kila ng'ato biro penjre kuma dok e ode ni to penjo mana dhi gode burache be noduoke kopo noduoke makare tabo koni ni siasa makaluo lokre ma in kaka inene sani pok oloko an kaka nene sani in fact be kata welcome mano yudo no mano en mana teko mar Raila ni yamo ma Raila goodwill ma joluo ni godo gi jakom mosebedo katayo oganda igni gi duto the fact ni jakom bende ntia kanero konye campaign no jineno no konyo wuodwa koro wan bende waonge kode kitabu kwa bigo gi kidi to lakini mano pogore gi siasa siasa ni jiwinjo Safina wanjigi gi Willis ni maji winjo sani majo mapod koyao pachigi to mbele kae machiegni gibro neno ni sambabo se dhi eyuni to papa wene mana Safina wane mwadhi manyo piny nikech ng'ama nyaka bed gi duoko ma jo piny ni gode chunygi gi penjo ma gengo dogi ng'ama dhi duoko gi ten penjo mar uchumi pesa onge ofuke jo piny serikal medo mano osuru pile ka pile sani kata mbadi mane wuodwa nwapani koket kucho to samori poko duoke osuru piny to mbadi no oselando no e week mokalo cha ni finance bill cha nyaka ne duoke go kendo to mache mana medo osuru ne japiny koro onge konyruok ka Kenya Kwanza ka kikwach ni mbadi marach mbadi odhi gima top gima do timie onge Safina kae mantie konyruok to koro kata king'iyo mbele kae iwacho ni kit siasa to ok lokre to siep mane kind jatend piny Kenya to gi Raila Amolo Odinga nyalo miyo ing'iyo piny makaluo gi wang' maber siasa kata ok olokore seche ma pod gin e telo ing'eyo ni ng'iyo kaluo gi wang' maber nyalo temore to lakini kapok ing'iyo kaluo gi wang' maber dikuong irangi e piny jolang'o kuma Ruto ae irangi e piny jo-Kikuyu kuma Gachagua ae joke ma ywak makata joluo ok ywagi joke ma winjo lit mar serikand ni malo kata wan joluo wan ing'eni wan wacho kata ni athagora tang'iyogo gin joma ne nigi hopes gin joma nonyis singo mang'eny idhi timnegi
to ok otimnegi. Koro ka jogi dalagi ema nokotimonegi singo manomiyogi. Koro wan joma nokone kuragi mabose ka bedo opposition gi bwaneno ne singo manomiyo higa mokalo ka nokochopo. To koro momiyo manyien gi ok obi chopo. Koro kik waketh saa kita kiparo ni Ruto bro chopo singo moro amora. Ma asenyisi ni gimoro achiel ma dipo kotimre en mana Rusinga Ring Road cha dipo to mana ka kirkiragi to onkane singo mag Ruto manochiwo Kaluo modhi chopo. Obro mana duogo kendo higa manyien to diponde tok governors magwa. Pesa mathin ma governors go choko botimo godo gikigo emeno biro benjore godo ni emo biro launch. Obiro launch no gik serikal maduong'. Tasenyisi projects adek. Okao Kabonyo Kanyagwal, okao ndara ma girene ma Sori Magunga, okao ndara ma Chemelil Mamboleo. Kotimo magro wacho ni kare serikal biro yawo Kaluo. To wuoye wach niang'. Sani kembe wa mag niang' ok chul jopur e yo makare. Pesa leo. Kembe chal makoro chomo mana kapodho. To kata pesa michulo japur en pesa moko ambatana gi input ma japur keto sama puro niange. Mago kuwuoye. To magi gik ma serikal mamalo be ni wuoye ni odwa timo ang'o mondo wager pur mar niang' Kaluka. Wach mar pamba. En ang'o ma gidwa timo? Rivertex sani chairo gore page ni ati raw materials ok nyal yudo. To thurwa kichako Uyoma bidhi nyikano bichop nyakach nyaka kara chuonyo gini kucha. En piny ma dwasi ne pidho pamba. Magi monego bed nowuoye projects madongo dongo manyalo chenjo ngima mag jopiny. To mago no kuwuoye. En obiro mana chung' ewi gari to wacho gike nono. To koro joluo pani joluo bro pamone to bo miye kura. To negi pamone ma be. Negi pamone. To gibi miye kura. En acho no warito mondo joluo pamone. Ngi joma wacho ni samoro mbele ka gibro tiyo gi ODM. Ige ni ananyis ni anane ground. Nane ground. Ngeni gini Nyasaye manora kata Kisumu. Samane gitemre. Ti wuoyo gi jopiny. Negi wacho ni nang'. Jopiny ne kona. Kuonde te. Number 1 ni Kisumu no lok bacho ma Kisumu mane manantie no kadhi Homabay no kadhi Migori no kadhi Siaya sama nen kuro nani Kisumu sama nen kuro ni pesa mano poga i town ka ma no chopo town makata an sama na wuok Kisumu kadhi Siaya ni na rembo gacha moro ma okuot matin kijande olawa karibu kijande 20 tapenjo ni nango matimre ni wana winjo ni pesa ntie town ka ngata mani gari maduong' kamari ni wakili to miyo wa gimoro. Tan pigi na wacho ni agudo njo thurwa, okada katamu, matin man godo ni, wapogre. Ni koro to udhi buch taris ni wado mana winjo gima jambo biro nyiso wa kawuono. To lakini gisani wanwe waringa ni town ka geche madongo ma gijo telo makalo kaigi. To wala wachungo to miyo wa pesa. Adipo ka yude gimoro dok ge ot godhiambo. Aba nyiso manto ratiro maru, kech pesa ma bende jogo biro godo kaendi ni en pesu. Kagi yudo gini ginyamio kauru. Ok en shida ni kikao pesa mano ng'ato miyi ok ima ng'ato kata be no gimaya no gidiman nyaka migi ne gilawo mana gari to ginyisa ni wakili miwagi mo ka gifwenyo ni nan ni wakili miwagi mo racho ni aundu njo thurwa gimitimo ikwayo ok imaya ok ichuna kaw mind yangi dogo de mi madam gimoro kidoke ot koro ne en pesa to kasto mara ariyo ji no chiko itgi ji mang'eny no chiko itgi kendo driver nyalo nyisi ni kata kiyawo simo kasani bi penjo joluo mane nitie buchego ogo simo ka bo nyisi ni wachiko itwa malich kodwa neno gima rais owacho ni dhi timo to waneno ni ng'ani riambonwa nikech owacho no dhi timo gini to e budget mar piny ma higa ni gini onge to karo dhi golo pesa ni kanye othuo Mbadi gi joluo kech Mbadi ka en my finance minister Mbadi timo mana budget manoyudo mana jogo kadho te budget no gik moko mowacho Kaluo ka indigi projects wacho machopo mana 200 billion mano development projects kende 200 billion to king'iyo budget mar serikal gigo onge koro wan wadhi dewo Mbadi ni Mbadi rais nowacho ni timno gini to Mbadi be wacho ni wan chiko twe lweta budget mana jo piny okadho nen ma e bunge to mai budget mana tiyogo gik mowacho gi an daka tim kik wako Mbadi wadhi wach ni ng'ache mane riambonwa ok en Mbadi bocho mane wacho adier to be king'iyo kaka koro gigo rubin kech wawacho wach mar siasa mabiro mbele kaendi be wasechopo kamoro ma ji nyalo ng'iyo ni jatelo machung' en ng'ama chal nade koso pod wachung' kama party owacho kata kama jatelo moro nyalo siemo ne ji ni mae ng'ama wakawo gimomiyo penjo ne nikech ji mang'eny osewacho
ni ODM nyalo biro tiyo gi sirikal. Ponono ni mano timore. Dongi nyalo bago kata Safina Party. An kendo gima kapo ni jo ODM ano ni ber negi ni gitiyo gi sirikal. Kendo gidonji giriwre gi Ruto. Mano nyabet morna mogik. Nikech ODM en chama molos ideology mare en social justice. To mane kuma Safina bende ntiere. Mwan ng'amo nyalo piem go ideologically ng'amo wacho ni wapiemre go en mana ODM. To kapo ni ODM wach social justice ni odhiye mar Kenya Kwanza mar majo piny ni. Nikoro mano nyiso ni giwenwa space mar social justice. Social justice nyiso ni wang'eyo gimiluongo ni ber mar japiny. Mane gima ODM ong'ere godo. To kapo ni ODM diwe space no ni dhi kocha kor inyo jopiny ni. Nyiso ni kara koro Safina bro dong kende space ni. Wane mo bro wuoyo e weche mag konyo ngima mar japiny. Koro campaign bro bet na mayot. Sani ng'e kaka timo campaign. To ja ODM moro bende wacho gima wacho nikech ODM ideology mare en social justice. Safina ideology maro en social justice. Koro wana ideologically aligned but wan chama mopogre. ODM ne od kwarwa wan wabiro wago dala od wuonwa wabiro wago dala Safina ka. Wan aligned. To kapo ni giwuok gidhi kocha. Kendo campaign ni nyalo bet nwa mayot malich. Kendo ibiro neno ka jopiny biro go kura kalure gi gima ng'ato wacho. Gi gima kako en opime e yo ma dhi miyo japiny teko. Ok promises ma Ruto chiwo. Mano badiere jibo setuko kama ging'iyo ng'ama chung' moloyo chama. Gima dwa nyisi ni dhi timre. Ing'e ni Kenya kaendi tarik 18 dwe mar 6 gi tarik 25 dwe mar 6 Kenya nolokre. To Kenya ok bi beto kaka ne en ga chon cha chakre chieng' tarik 25 dwe mar 6 chieng' mane rawere owuok karombgi e namba mapok nonega Kenya ka te. Karawere matindo ochung' to telo ne jopiny wacho ni kaka sirikal riembo uchumi mar piny ni ok wayiego wadagi. Mano gima ne pok otimre ga e Kenya kae. To kata ng'ama ne nyalo wacho notelo negi e wuodhni ng'ama notelo negi e ng'anyoni ne onge. Ne giwuok kendgi kendo gidewo ni jachama mane no gidewo ni jakabila mane. Wachakuru ng'iyo siasa ni kaluwore gi gima osetimore dweche 2 mokadhogi. Kik wadog nwang'iyo piny wang'iyo siasa mar piny kaka ne chalo ga choncha. Sani jopiny gin joma oseriekore. Jopiny nigi teknoloji e lwetgi. Jopiny sani kata kiwuondogi ging'eyo gima wuod jakisi moro miluongo ni Kebaso ni timo ni. Ing'e ni Ruto ng'iyo ga pile no dhiga to chungo to launch gimoro ka onyaka launch ndara moro koni bang' dweche 3 oduogo launch kocha kendo dhi launch kucha. Sani o launch to kijana cha osechopo kanyo. Ere Tinga ni mane timo higa mokalo ere ndara. Jo Kenya neno gigi mapiyo piyo. Koro nitie follow ups. Koro nyisi ni jopiny oseriekore. Kik wachauru jopiny gi. Jogi joma riek. To kendo jogi giseneno josiasa gi igni gite. Bagi setieko ni josiasa kok utang kodgi ging'iyo mana maslahi magi. To wan kaka jo Safina wan wang'iyo maslahi mar japiny. Wan siasa marwa en siasa mar the people's agenda. Wan odwa miyo teko e lwet japiny ok lwet jasiasa. Mara kochopo ni japiny nindo kech. To rais ok onego chiem chieng'no. Rais onego bedi ng'ama chiemo ka ji teno sechiemo e piny kae. Rais ok onego wuog ni dhi e osiptal to ng'ato nitie ma nigi tuo ma pok one wachne ni dhi nade. Kech magi tije sirikal. Rais ok onego bed ni tiyo ndiko ji tich. Joma ni jotelo ma osebet e siasa gi. Ka nitie rawera matin mane university mosetieko bokalo to onge tich. Iyudo ka ja university timo boda boda. Rais ok onego bed ni wacho ni odhi tero jo Kenya mondo ti kaka maid Saudi Arabia manga ma graduate to pok oloso negi tich Kenya ka ma graduate onego bed ni timo. Ng'ama onego bed ni dhi Saudi Arabia no onego bed ni odhi Saudi Arabia ni ok ni ochune. Onego bed ni odhi ni gidwache. Koro kata value mare, premium mare bi malo. Ko gin jo Kenya gin jotich mabeyo. Koro kata ka odhi tiyo maid Saudi Arabia to pesa michule en pesa mani malo. Nikech yudo gi tek, tij gi to ber. To sani ng'ato wuok Kenya kan dhi tiyo Saudi Arabia ichule 20,000 kaka maid. Yene onge ber kanyo. To mane gimwan jo Safina wan wakwero kendo wadagi wachno. Okay. Aneno ka nitiere jomoro nwa wote ka endi. Trevor nyisna wakili ni ot ne matino en nono. Mano Hillary
mar Oruba koa Migori. Kaso nitiere machielo mabecho ni baba Raila Odinga ka onge to ok abigo kura nyaka chieng'. Raila Odinga ema nyisowa ng'ama wagone ombulu. Raila en wuonwa kendo en babawa kendo en wuonwa. Mano chok Victor kani nyamaji Lambwe Homa Bay County. Gima nyaka nyise niya. Igeni sama Raila dhi wuok kako dhi e yudi. Nyaka expect ni jomoko chunygi dhi tho. Ji te ok omor ni Raila dhi e Kenya ka. Mano is part of grieving. Mano part of ywak. To koro kose dhi AU bobet chairman mar AU. To koro gibo mana penj gi Nyasaye ndo odong gi ng'ajoluo. Kaka Nyasaye nopenjo Musa ni Musa tinto in gang'o. Ni an mana gi luth e lweta ka. Joluo penj ni un gang'o. Wan mana gi Willis Otieno. Ka uru Willis no gogo nam kal namo cha lokacha. Uchope singo mar joluo manodwaro ma Raila nochako noleko. Ni obogo tero golo joluo e chuodho oya gi kanigi ne serikal. An ma joluo dong koda. Tudwa tiyo gi ng'agi eri kaka Safina nikech ing'eni ji omakore. Kenya Kwanza ni ka Azimio ni kaka to bedo ni tungni ni e kanyo. Idi wa Safina uda tiyo gi ng'agi. Gik moko ariyo. Coalitions obro bedo. Parties ma are aligned bro wuoyo. Mano bochopo ndalone. To kata gi sani king'iyo kata in terms of gimo wacho. En gima cross cut Kenya duto. Shida mar Kenya ni en uchumi. Ng'awa ma nigi suluhisho mar uchumi Kenya ka. Wan jo Safina wasewacho ni gima hinyo uchumi wani maduong' en gowi mabandia. Wan wasesingore ni gowi mabandia no okwabi chule. Sasa migolo gowi ni kata appetite mar medo osuru bro rumo. In fact, wadhi duoko bech osuru dhi dok piny. VAT mar mafuta ma ji chulo 16% ni. Wan wabro wito manok. Koko chulo gowi to dhi tiyo nang'o? Get pinje ma oko dong bro kumo. Gowi gi moko kuomgi nokaw gi yo moko luwo chik mar Kenya. Ka ng'ato wacho ni mondo ikaw gowi, chike wacho ni mondo ikaw gowi nyaka idhi e bunge ba bunge yie wachno. Then number 2, pes gowi ma Kenya kaka ikaw inya mana tiyo kode timo project. Ok inyal kawo gowi ni dhi chulo go osara ne jotich serikal. Koro wan wacho ni kantie gowi mano kawo moko luwo chikewa wabro ng'ado oko. To kwase ng'ade oko wanyiso joma nochiwo gowi gini to nochiwo gowi ni nang'o ne ng'a. Ere kuma ne bunge mar jo Kenya okadhe ne umi jo Kenya gowi. To ere project money finance. Kila ng'ato inyiso ni pesi wan go gopini dhi chung' e project mane pesi noloso. Kwase no project no gi gimotimo to achuli okwadagi. To jok manochiwo gowi mabandia gi gope manokawo Kenya ka Eurobond. $1 billion $1 billion noko chopo Kenya ka nodhi account mar ng'ato piny mar kata. To idwaro ja Kenya ni imerne osuru mondo chulgo gowi ma pesa no rende account mar ng'ato kata ka mano gimi nyalo bayudi. Wan wacho ni gopego kwachul. To kwase wacho ni kwachul gopego to jo piny nyaka bende duokne gi osuru piny. Nikech ok nyalo wacho ni ok ochul gope to pod ochulo mafuta 16% VAT. Goluru oko. Okay. Koro teko bet e lwet japiny. Ka koro watieko wach mar limbe nikech adwa ni wawuoye wach moro ma be kawuono ne untiere go kawuono mano go mbaka gi jofwambo mar lal mar jogo mane nie ng'anyo. Omiyo koro limbe mar ker Nyanza ni inonge ber mineno kuome kanyo kata achiel. Kata mana joma wacho ni nitiere kwe mokelo siasa oduoko mbi mar siasa mane osechako chapo ji e piny ka beto dok chien matin. Onge ber moro amora mineno. An kipenja igani te pokaneno ng'anyo pokaneno dhawo moro kantie Kenya kae. Kata ng'anyo manyoro manitiere kama ng'anyo mane timre joma ne go ketho ng'anyo en polis. Jo Kenya ok gore jo Kenya wegi. Kata ka luwo kanochopo kuma ne koro jo thuro wacho nok dhi ng'anyo. Ng'ama nodewo gi onge, joma ne dhi matin mane dhigo, ng'ama ne dewo gi onge. Polis mosebedo ka ng'anyo. Jo piny dhi ka gimuolo, giting'o bendera, giting'o simo, giting'o chupa mar pi. Onge japiny mosetho e lwet japiny wadgi chakre kata ng'anyo gi debedi. Onge kata achiel. To ji 300 gi wiye osetho e lwet polis. Manyiso ni serikal ema osebedo ka ng'anyo e yo marach. Serikal ema neko. Koro jo piny ne nigi kwe. Piny ne onge shida moro amora. Mano gima nyaka wang'e ni piny ne nigi kwe. Koro Kenya wacho ni limbe mar rais ni okudoko kwe. Piny ne nigi kwe. Kata baba nolinga linga pi. Noko wuoyo weche mang'anyo gi. Koro kiko wachi ni kwe obire Kenya kae nikech koro rais odhi kaluo. Joluo nok negre gi joluo wetegi. Joluo nok gore gi jirendegi. Minya wacho ni koro gini koro en mar kelo kwe e kind oganda. Onge kwe mane gikelo.
kwe mobro yudo maduong' en ka polise manekogi. Ta nasingora ni police commanders matimo gigi ne jopinywa kaka chako gi baby pendo gini ka maru babro bire wachoko evidence ako kinde Kenya ka mzima to commanders ma otelo ne units manekogi wadhi donjo negi e do Kenya ka kendo wabo mojo ne moko kuomgi e do che maoko mar Kenya ka. Mae gimu wacho kawuono to ing'eni jatend piny to nosewacho kata nyocha manen Kisumu kano wacho ni kanitiere ng'at molal momaki to mondo nyise nikech en kamochung' ni onge ng'amolal mong'eyo ng'ano mawuondo ng'ato. Ka koni ni Ruto riambo kotit to koni no yuanyo. Kenya National Commission of Human Rights mano en migawo mar serikal ma bende osebedo kaluwo weche gi duto kendo oso document jok monegi gi jok molal e gin report nitie. IPOA mano duond mang'iyo ratiro mag polise tiyo nigi report margi mabe gin ndiko jok magi sayudo report ma jomonegi gi jok molal. Mano bende en duond serikal. Kasto wan gi police stations kumindike OBs gi ondik gi jomolal gi indiko ga nyinge gi OB ji osa report gi duto ma koro rais ne odwa ni ji report ne gini kure onyiso akara police station modwa mondo watere gigi kodwa mondo kinyo watere ne kata office State House an gi numbers ma nyinge jomolal gi ntie nyaka do mosechiwo orders ne jomolal gi ositimo cases gi wan gi kako kinde ma Law Society ne wane do kata kawuono mano wach ni mondo IG mondo bi ni mondo bi explain ni yawuoyi twins ariyo long ton gi Bob Njagi ndalo machon cha ne ga ODM youth leader no kawe tarik 21 dwe mokalo nyaka kawuono tarik 21 nyaka kawuono yawuoyi adek gi pokone wach ni nitie doho. Koro Ruto ka wacho ni en okia jomolal gi okia nade to gigi kata TV ka ide unyiso gi pile familia mag jomolal gi unyiso gi TV ka pile kara nyiso ni ng'ani ok titije gima ji to ng'iyo kata nyathi matin ma jahigni 3 ka neno TV to ng'eni no lande ng'ani olal on kor kata family ogol wuon gi ogol min gi gini ka ywak nyithindi ka ywak Faith JLSK president wache gi pile an ka Sanira Mugia wache chairman mar gine Kenya National Commission of Human Rights wacho gi pile kara ndo kan mondo wach ne Ruto riambo kotit ojambi riambo to unu dwa time ang'o kawuono no wuoyo gi jofwambo ang'o makoro dhi timo wan ne wachiwo onyo ne jopolise ni wach mar lalo jopiny ni to giwerego jopiny ma odhi e ng'anyo en ratiro margi kata okiero gima ng'ato ng'anyo ne kata an joma dhi bura mag Ruto mar ben mana ng'anyo en demonstration ok amor gi dhi Ruto no to lakini I respect ratiro margi mar dhi kanyo mondo giwinj kike riambo ne gigo mana respect. Koro gin bende ka ng'ato dhi e ng'anyo to wacho gima ok morgi din mana iti to konyiso ni koro idhi lal gi nyathino koro idhi nege kata ilal kode. Wuodwa ma Joshua Okayo ng'eni Joshua jogi nolal go manegi chi bit kane ginegi mano nowite River Maragwa gima nokonyo nolwar e kidi tiende manochope pi madine owe tuomore e kidino yam pigdo nolal kode mana ka Denzel bedo nege kwari negi wito mane pi mana ka negi wito Joshua Okayo wuod luo. Koro gigi timre koro wan kaka Josephina gi jo civil society moko mochung' ne weche mag ratiro mar japiny wan wawacho kendo wasingore ni gigi ok bilal wabo timo gigi do Kenya ka wabo manyo kata doche maoko watimgi to gima mora en ni weche mag criminal law onge ga limitation samora mora en samora mora inyalo bedo ni kawuono ine IG tabo luyi kata kisewuok e tich achiel kuom jok moko maluwo weche mag baby pendo gi gin commanders mose retire koro ng'ato adich kode sani retirement mare wan wayalo tho mano nego godo baby pendo ginek mane ginego jomoko Nyalenda mane gimo yalo mane retirement mare to joga dhi tweyo okabiwegi jogo nyaka watwe ne gin commanders nyathi ma jai dweche 2 notho ji mang'eny noneg Nyalenda jomoko product gi bunde nyaka sama wuoyo kodini ulizo tiza gini nyisa kata kadhi to gisiemona ni rangie mae notimne ng'ane mae ndiye od ng'ane mano oyenyi gigi jin godo nyaka kawuono koro ka jogi dhi dak gi lit ma gin godo gi officers matimo gigi commanders matimo gigi gin bende kata gi retire kata bang' higni 10 kata higni 15 kata 20
wabro luogi. Okay. Nitiere penjo moko moorna ka endi we penji ene kapok otieko ka Ramogi TV Trevor nyisna okil ni to dak wanene Siaya Town e weche mag Safina Party. Wanene mane TV ka endi obi ane mondo odhi osir weche mag party ma endi Albert Owino Olwendo kwa Alego West. Alego wabiro. Sani ne pod watimo gi ng'e ni to iluonge ni blitzkrieg attack. Wago air kase go air kata jo Amerika konga go malo mondi yamo. Ka yamo se go Iraq motegno. Te kioro ground troops. Koro sani pod wago air yamo ka. Ka yamo se chopo maber nwa se make ground koro se winjo malongo. To koro wadhi unleash ground forces. Nikech pok wawinjo kata ka muda wile ka muda manyo jo Safina pok wawinjo kamoro. One intentional. Wadwa ni mondo jopiny owinjo ha giwinjo saneni. Masa madhi Alego to jo Alego kadhi ne wendo ai kaka wendo. Gin jo mosewinja kaka winjo osipeno osewinja. Kosa madhi Alego to adhi yudo ka ji osewinjo wachwa onge gimwa chungne onge gimwa dwaro. Okay. Koro nyiso ng'ato donjo chamani bet mayot. Marcellus kani muro ni Sugar wacho ni Trevor penjna ne okil ni to ere yo ma okonyonwa go nyithindwa to be odhi chung. Okil chung. An ng'ama wacho kana piem go Kenya ka iluongo ni Rigathi Gachagua. An achung kaka jalup ker mar Kenya. Ng'ama chungo en Jimmy Wanjigi. Koro an wena Gachagua ema compete go. To Gachagua jopiny nosewacho ni macha wadhi logo odikinyi mang'ich. Mano wene uru Willis pikipiki pong kibro tiyogo. Abo tieko wachne. Sama chon. Wanjigi didil giruto malokoch. Be magato ne penjo kan Ramogi TV to Trevor ma endi obonyo ojuok kani kala minde. Penjna wendo ni to jatend Safina kare en ng'a. Jatend Safina president Paul Muite a party leader. To Paul Muite sani ntiere semi retirement e siasa. Koro ng'ama wene oteku mar chama en Jimmy Wanjigi wuon pala. To an e jalup mare. Koro wan wamanyo piny ji ariyo kamae. To ni penya ni wabadhi manye kendwa. Wabro wuoyo gi jomoko. Kata ODM ni wanya wuoyo go. Kech ideology marwa gi ODM onge pogruok maduong'. To wan to wamanyo ni wabed gi riwruok mar oganda duto mag Kenya. Moyie ni sani en saa mar liberation mar uchumi. En mar ng'iyo wach mar uchumi. Waweuru ng'iyo wach mar kombe mag josiasa. Kombe mag jotelo. Wang'iuru wach mar uchumi man inyo japiny ni. Mano kende gima sani Kenya kae gi pacha. Igni 5 kata 10 mabiro. Jo weche mora mora. Jo wuoye man uchumi ni. Pile pile obed ni uchumi obed maber, japiny nigi pesa mfuke, japiny nigi chiemo e mesa. Mano kende gima wachung' ne joka Josephine. Sani kura ng'oma yo nyalo timo mondo bi uchumi no bed maber. Number 1 gima inyalo timo Ruto ok nyal timo. Gowi mabande yani. Gowi mabande yani ema inyo Kenya ka. Nikech atamalo 80, 80% mar pesa ma jopiny Kenya choko dhi e chulo gowi. Ruto dongi siling 20, atamalo 20 ewi 100 moyudo. Mae pesa modwa miyo county, odwa chulo godo osuru, odwa timo godo development. Kata sama Ruto riambo gani? Ok oriambo no dwa riambo. Odong mana gi 20% mar pesa mane jo Kenya miye mondo tim go gigite. Ok nyal. Koro wan wacho ni Ruto ok nge gi chir. Ok onyal kwanyo chir mar wacho ni warangu wach gowi ni. Nikech ei gowi mabande yani en e iye kanyo. Uhuru ni e iye kanyo. Gina jo Jubilee manot kawo gowi mabande yagi. Pesa kwa luo pesa manyisi ni nitie Qatar ni. En gima wajo ng'eyo. Pesa ni Qatar e bank account mar jo ng'ato binafsi Qatar ka. Owuok e JP Morgan America, Eurobond $1 billion to chopo Qatar ka. Wadhi wamanye ni ng'ama pesa ni en account ni mar ng'a. To mae ne pesa jo Kenya, dak ni kele Kenya. To kanok nyal kele Kenya, ang'o momiyo jo Kenya machulo gowi ni? Wando wan gi chir mar timo mano, wabro wacho no kwa chul. Okay. Nyasaye bende ong'eyo ni gima wacho ni en adier. Jo Kenya gi wetimre ni koro yenyo jo Kenya chulo gowi mabandia. Mano gima duong' ma Ruto nego bende timo. To mano gima ok onyal timo. Madine bende otime ok ochuno kanwa campaign. Dineno ka ochumi ka lokre kende. To nikech gine magine iye kanyo. Gine mana gi Jubilee. Mano ka ogowi mabandia go. Jopiny wacho ga ni jotelo mani malo kanyo gin mana gin kamoro achiel, gin kanyakla. Onge gima lich madhi lokore, gin mana ji, gin giwegi ma pod gidhi pogore kombe dire. Kata mana higa mar 2027 pod gin mana joge madhi bedo. Mabe ng'eny ji osewacho ni kata mana jatend piny Kenya William Ruto ema pod dhi nuore. Ruto roserem. Gima nyiso ga joluo pile. Ruto ne nigi kisigingi ariyo. Jo Mount Kenya gi jo Lang'o. Jo Mount Kenya osewere gi Ruto.
To nogone 57% mar kura mag Ruto ne gin jo Mount Kenya giseweye. Omiyo ni ok obiro ladre Kaluo ka in mondo wakonye. To kata ka joluo dhi te konyo Ruto, namba nok biromo. Joma weye ka ng'eny malowa. Koro dhi ka Ruto en ketho sa. En mana kao nimo inga mane nimo. Omaki to ywaye piny mondo nim kode. En ng'a moserumo, onge kuma bedo kura mar manyien. Jo Mount Kenya gi koseweye. Ok en tijwa mar sire. Mara kwa sire gi sani, joma sire gi sani gi. Osire kong'eyo ni ma en mana ne wuodhni kende. To wuoth machielo cha ka ji dhi yiero. Onge numbers kura ma Ruto dhi yudo kumora mora. Kuch joluo gi kuch jolang'o ok nyal kelo Ruto president. Kati media Waluya ok nyal. Jo Mount Kenya gi koriwore kata gi Kamba ka kende. To gikawo piny. Koro an aseneno gini, asesomo piny. Base go kwan. Awacho ni joma owe Ruto gi. We adhi awuoth kodgi. Dipo kogolowa kaka joluo e chuodho. Ni koro sani wan wado reduce nwa celebrate mana minister ariyo. To wabed gi deputy. Mwaloso kendwa ka joluo. To wan gi ministers kata bich ma joluo. To wan gi agenda mar konyo Kenya ngima. Mane gima nawacho. Ruto to onge. En ng'a moserumo. En ng'a ma kolungi yiero Kenya ka ng'a ma wiye racha madhi gone Ruto kura. To kapar ka joluo joma gi richo. Joluo joma riek. Gibo neno gi wang'e. Sa koro rumo nwa ka endi wach mogik miwacho ne jopiny mondo gidhi dak achiel. Wach mogik miwacho ne jopiny ni chunyu kik tho. Sani piny abet ni tek to lakini ji obed mana gi kwe to gi lu katiba. Chike ma omigi katiba go. Magi ma gitim. Kata ratiro mari ng'anyo, en ratiro mari. Kata kokiero wang' Willis, jodhi ng'anyo ni Willis ne wiye rach. Ng'anya mano ratiro mari. To serikal bokonego go ng'ato kata no Willis okonego go ng'ato ni ng'ato ng'anyo ni wang'a rach. Giwe jopiny odagie katiba mane gichiwore ni giwegi. To Ruto to wasetiekre wachne. Waritu Wanjigi gi Willis Morodonyo. Wanane kaka weche dhi mbele kamano ahinya. Mano wendo modhial Willis Otieno Okil kendo jalup jatend Safina Party. Mane kama weche numero mar duol. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro Daddy Cool wacho biro sade. Mano George Bati. Onere. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo